ni hawa. Kawu kanyo adhi gwenge mag Mandera jodake kar chung'od bura ma Banise kaunti ma Bandera bago ng'anyo ka gidwaro mondo mi piny owacho mamalo okaw kang' maneno ni duol mochung' ne yiere pacho ka IEBC oketo chenro mar yiero matin ma jaod bura ma kono tok tho mar jaod bura machon Kulo Malim Hassan. Jodago ywak ni bedo ni gionge kod jaod bura oseduoko chien chenro mag dongruok e gwengego kendo osekelo negi midhiero mopogore opogore. Jotelo mag gwengego koro dwaro mondo piny owacho mamalo tim lokruok ne chike mag IEBC mondo mi jakom duolno thuolo mar keto chenro mag yiero. Are you aware of the fact that the failure of your government to conduct by-election within 90 days after the declaration of the vacancy has created a constitutional crisis in the country which you have sworn to protect its constitution? Mr. President, it is because of all those reasons we are requesting you to actively help resolve this matter. Because each day this by-election is delayed, is an additional day we continue to suffer injustices. Wakilishi wa bunge katika national, yani bunge wa kitaifa warekebishe katiba ili secretariat ya IBC wanaweza conduct by election, kwa sababu wasipofanya hivyo tutazidi kuongoja na kuongoja itatuumiza na tutarudi nyuma kimaendeleo. Rais atengeneze aunde kamati ya IBC. Election afanye haraka. Zamani miezi 3, sasa miezi 15. Katiba hii Kenya umri wake bado bita. Kwa hivyo sasa tubate haki yetu, sheria iendelee, mambo ya kona sisi tutaki.